Miche gi miche mag bunge kod mag waro osechako ng'ado aora mar Mara ka gia e kar rito lee mag bunge ma Serengeti mantiere piny Tanzania ka gidonje bunge ma Masai Mara e piny Kenya. Apisa maduong' e kar rito lee mag Masai Mara e kaunti ma Narok Stephen Ole Minis oyango ni lee go eko biro bedo kadar kendo donjo e pacho ka nyaka dwe mar 8 kaluwore gi koth mosebedo ka chwe pacho ka kendo miyo chiemb lee bedo modhuro kendo kwayogi bedo mayot. Ma oyangi ni en achiel kuom mahonni 8 mokwongo e piny mangima ma bende oseyangi ni en gino madhi kelo ohala ne piny Kenya ka nyaka sani jolimbe maromo 90% osechopo e pacho ka. To the Mara through Sand River. So you are welcome. Last year, we received a number of 340,000 visitors and in the reserve. So this year, we are expecting to have more than last year. Tunaweza ita ile tunaita picking season. Ningehimiza wawekezaji pia wachukue hii fursa ya kuweza kufanya jambo moja au mbili, hasa wale ambao wako katika transport na wale ambao wako na mahoteli. Wachukue hii advantage kwa sababu hii msimu itaendelea mpaka mwezi wa 10. Na ni vyema pia wao watumie kwa sababu watalii wakati huu nimeona watalii wengi watakuja nchi yetu.